nitie kamo target godo the investors mobiro pacho ka loso mwandu to gi kaka mwandu no nyalo dong ne sirikal. Iwacho ni at least seche ma iloso mwandu to reserve manyaka dong ka en at least 15%. Mano nego bed ni bedo ka mondo mi pesa ma iloso Kenya ka kik bed ni pesa no dhi oko te, which is a plus. Ok onego bed ni ng'ato biro to loso mwandu kuom jo Kenya to kawo pesa ni to dhi go oko. Onego wabede nikech nitiere kemni moko ma gin Kenya ka to gin gi bede gi moko oko mar Kenya. Koro kwa yie ni pesa gi ma giloso Kenya ka ni dhi oko te, mano gi kawo pesa wato gi dhi go oko, which is a plus. Aneno ka CPA John Badi kendo target kabisa the digital marketing. Any let us be very honest, the generation manitie digital market ng'eny gi atamalo gin jowa matindo. To seche mowacho ni odwa target kendo the digital marketing space mondo mi sirikal o tax gi, ano katamora ushuru, but ere infrastructure ma sirikal oseketo ne jowa matindo miwacho ni ya aketo nu ma gima manyalo keto mayot mondo mi gimoro amora mutimo online no koro wanyalo tax. Iwinjo mane gima wawacho as young people ni seche ma idhi juogo ushuru, ket infrastructure and structures in place ma ng'ato nyalo neni the government is providing. Most of people gimomiyo yudo ka jowa matindo ne ng'anya about the taxation, ng'ato chandore kien oyudo kata data to dhi online to timo the professional services manyalo timo kanyo to jogo chule tiyudo ko ushuru ma sirikal koro biro go ni malo kabisa. So the struggles momiyo jowa gi dhi kuonde go nikech onge thuolo mag tije. Iwinjo sani gichako ng'eyo iluongo ni food delivery, jowa moko ma services ing'e gik ma ng'ato kiyode chiemo online kacha nitie usuru ma koro gimedo maiso ni sirikal temo owacho ni o broaden tax base, but in essence o increase your tax rate. Gimomiyo wacho kamano, seche moko pesa ni mani oda go chiemo no oseng'ade en net cha. Iwinjo kaka sirikal nitie en net nikech seche moko no macha ne take home idong kata galofu ni moro 30 emi wacho ni da cham. Seche moko gimomiyo koro yoda nikech thuolo mar dhi omo chiemo no emano tami, koro wacho ni oda online koro bi sirikal koro menyo kanyo. Mazo ni onge thuolo ma sirikal dhi weyo, iluongo ni gap in terms of all taxes magidwa timo magidwa timo. Riding and hailing services koro naseneno the services ma gidwa timo online kata iluongo ni digital space mane wacho ging'iyo matut yore duto ma ginyalo juogo go ushuru maonge kama ng'ato nyalo dongo. Wan gima wacho ni those are proposals mane nitiere kata finance bill 2024 to ne podo kwa winjore gi sirikal nikech pok wabedo piny mowacho ni sirikal is doing ABCD infrastructure mondo miyo make sure ni ngima jowa matindo bedo mayot makata kidhi e online space no tiyudo ka en gimoro michulo ushuru ka in gi yot nikech at least sirikal be yudo kaka sapoti to kitime kiin e tekruok ni to jowa matindo mabe onge employment opportunity gimomiyo ne wacho ni iyudo ka jotendwa moko ne dhi e graduation to wacho ni kawuono graduate to gimoko nyal singo nuen tich. Iwinjo koro nego chuny jowa matindo, koro gimomiyo ne giyudo ni how do we survive out of such a harsh economic times. Emomiyo ne gidhi e spaces go. Koro sirikal of course they can tax, but nyalo tax kaka wacho, but let them on one hand put structures manyalo konyowa kamano. Mana kaka ilero akela Shila bende twak mondo lernwa wan ka gimoro ni digital economy